En geso maber janeno mar Lolwe TV, arwaki ni machiegni e chenro mar twak rowere, ka bende ma e chenro mwayude thuolo kod rowere kwa twak e gigo matimogi kata matimore e kit ngimagi. Odiochieng' ma kawuono, thuon wach ma wan godo en yie mohiu e kind rowere, ka bende pile pile wang'eyo ni yie mohiu e kind rowere osemiyo ng'enygi kata thothgi owe sikul. Omiyo odiochieng' ma kawuono wan kod jalno e studio ma bende dhi miyowa puonjno mathoth kaluwore kod yie mohiu e kind rowere. Arwake ni machiegni, onyiswa nyinge, kuna moae kaachiel kod gino motimo. Arwake ni machiegni. Erokamano ahinya. An nyinga iluonga ni Dosi Awuoro Chieng'. Asomo e skul mar Crescent School of Medical and Health Sciences, Kisumu County, awuok Seme. Mana kaka winjo joneno mag Lolwe TV, ka wendo ma kawuono wan godo e studio iluongo ni Dosi Awuoro Ochieng', ma bende en jalno madhi miyowa puonj mathoth koluwore kod yego mohiu kata mako ich e kind rowere. Arwako ni machiegni, an jata chenro maru Pauline Oyudo. Dosi, mana kaka isewacho ni in jalno ma in student mar Crescent Medical College, kendo in jalno ma ong'eyo gigo mathoth kata puonj mathoth kata osedil gi rowere e yore mopogore opogore. Inyalo nyisowa ni ang'o ming'eyo e wach mar gamo remo e kind jogo ma rowere? Gamo remo e kind jogo ma rowere osebedo tabu maduong' kabisa e nyithindo manyiri masani, kaluwore gi shida ma nyithindo manyiri kadhe, kaka joma yawuoyi nenogi to kaka joma chuo nenogi. Miyo gigamo remo piyo nikech ok gin exposed. Ipani gin, mana kaka wacho, ipani gin exposure mane monego nyathino manyako yudi mondo mi kata ka ng'ano ma wuoyi approach bedo ni age mate ne, bedo ni ng'ano ma oinge gigni to wacho ni no, ma ok en the right time monego abede kodi gi osiep. Nyathi manyako onego bed exposed mar for example, this issue of early pregnancies onego bed introduced in schools, mostly as a subject. Mondo gibed ka isiko ipuonjogi on issue effects ma early pregnancy timo nadi kelo e ket ngimagi to kaka nyalo ketho ngimagi kapod gin joma tindo. Mano iwacho kod kaluwore kod school. Ipani gin okang' mane monego jonyuol ama guardians, jogo ma odak gi nyithindo ma rowere, bedo ni gin gi jonyuol ma gionge godo, gin okang' mane monego gikaw mondo gine ni nyithindo manyiri ni at safe hands? Okay, jonyuol onego tim follow up on the girl child, mwasio on the girl child. Onego gitim follow up. For example, knowing the kind of friends that your daughters keep. Yani king'eyo the kind of the friends manyari o keep will give you easy time to do the follow up. For example, ido ne nyathi manyako nyalo wuok e ot ko nyiso min ni mama awuok adhi limo ng'ane, to the parent will just give that authority ni they are there without knowing ni odhi limo ng'ama chal nade. Samoro nyathini ok dhi limo osiepne manyako, samoro odhi limo osiepne mawuoyi, which you never know kuma odhiye. Neno koro bang'e ka ng'oduogo onyisi ni aseduogo, you don't even bother. Janyuol ok okay, obiko na iseduogo mano ber. But janyuol onego ng'e ni sama nyathine wuok, so parents are supposed to be friends with other parents. For example, yomi wacho kamano ni sama nyathina wuok kobiro iri, asegoni simu inform ni nyara owuok otimang'o obiro iri. You are aware. Kochopo, you as a good parent, ibro nyisa back ni ochopo. So wherever I am, I will know that my daughter is in safe hands and in safe place. Mabe bro changia sana egengo easy issue of early pregnancies. Okay, kupogore kod jonyuol, sani wayudo ni jonyuol bado omiyo nyithindgi exposure moro mar tiyo gi simu ama gine social media that much. Ipani ang'o monego tim kano mondo maybe reduce causes bag early pregnancies? Okay, on issue of social media, I think ni simu kabisa simu ema changia mai. Nyathi okonego mi simu nyaka ochop to that age, most of 18 years, mano ng'ama nyalo tiyo gi simu. But below that age, simu okonego mi nyathi. Nikech kanye obro meet people of different societies, gibro wuoyo on different things. Obro neno gik moko ma jomoko timo, obogombo mondo mi otimang'o okop gik moneno ka. Sama obro neno ni odwani okop maisha mar jomoko mosesudo mbele, kanye mobro donje e maisha ma pod okoromo odonje. Mana kaka wacho na sani wayudo ni most celebrities bende ntiere kaka changia maybe kuom nyithindo manyiri mapoko chopo that age ma onego maybe gimbe gichope lifestyle. Kanya tang'o minyalo wacho?
Okay. On issue of celebrities, you don't have me on my take. Yeah. And only like kanchire like ineot. Yeah. Iketo kata maybe easy TVs. Umeka a channel you are watching. Idoka most of the programs not suitable for a child below this age. Yeah. I think you as a good person, as a guardian or as a parent, onegnisnathini chenro madanenoni oken mar nyithindo marom kodi. You let the kid excuse you as you watch the program. Nikech kanyemo boy know the celebrities' lives, then uko nyuma kama hauko, she will be trying to follow that trend of the celebrities that she had seen earlier on. Yeah. So on that note, ipan again measures mage monego okaw mondo o reduce teenage early pregnancies. Measures monego okaw. Okay. First, I dwell sana on parents. Yeah. I dwell sana on parents. Gima parents onego team. Parents one, get team follow up on their kids. Two, they should not give that much freedom to the kids. Freedom sana emo interfere ngima mar nyithindo manyiri. Alafu mostly onego introduce issue of puonjogi every now and then, ipuonjogi inyiso kaka kimako ich sani gik kama bro interfere with your life, so mbio bro dhi maber, and then kama kitambo nido ni like ninyiso ga nyithindo ni kimako ich at an early age, you bro mi jaduong moti ma bro kendi. Ineno koro you just imagine yourself ni idwa dhi kenda gi jaduong moti at this my age, how will life be? Yeah. Itemo explain negi kailago, then you keep on following their lives. Yeah. Okay, in as much as samoro wan kaka jalony inyalo gombo ni mondo janyuol obedo osiep nyathine manyako. Ineno to nitiere jonyuol moko mar hard to deal with, yani nyathi oluore, en janyuol moro makeko, en janyuol moro makiny makata kaka inyalo approach ma samoro nyathi moro gombo ni deni mama wani en kaka min ng'ani apa ni dikoro wacho mathoth on hard to deal with parents. Gini nyalo wacho kodgi aminyalo puonj mane minyalo miyowa. Okay, hard to deal with parents. Aparo ni nitiere jonyuol moko they gave birth due to maybe frustrations, maybe background. If you check their background, samoro ngama no bedo raised with not maybe no parents. Yeah. Background mano bedo raised on was so harsh. Yeah. So don't samoro manegi omedo grow on. Koringeno o think ni ko inflict pain or ko distance herself from the kids nchire kako temo konyogi. But they should know that once ni isema ko age and you want to be a mother, you should always be prepared for your kids. You give them your time, you give them your attention, and you be there for them always. Onge janyuol manyalo wuok ni dhi mako ich if you are not prepared. Yeah. On that note, ipani how does early pregnancy ama mako ich mohiwe kind nyithindo ama kind rowere affect ngima ne en nyathino to kod ngima nyathino monyuolo? Okay, effects idoka on academics, idoka academic performance bro dok chien. Sama koro osegamo ich o this school okobro concentrate. King'eyo maber ni nitire early morning sicknesses. Samoro ne class japuonj kochako puonjo osewuok daka matin, samoro ogombo dhi ng'ok, odhi oduogo japuonj osesudo mbele. Ng'eny japuonj okang' ne dwar mondo ochakre okang' odhi gi jok madwa dhi. Another thing, samoro morning sleeping, samoro dhi nindo to japuonj puonjo. Ing'en kancha en ng'ama ncha perform, ejni dhi miyo koro okobro perform. Performance ne bro dok chien. Yeah. Then togi school attendance. Yeah, school attendance ka ngama ncha mostly this school most of the times osiko this school. Koro okobro this school kaka dwarre. Obro sako odhi kawuono kinyo bare, odhi kawuono kinyo bare. Togi stigmatization. Yeah. Stigmatization na wacho kama nango idoka akwede. Akwede bro biro both society in the society, friends, manchiseng go relatives. Idoka samoro nching'io gi nyako moro, koro janyuol nyako ni bro ngiseni okadwa ni mondo idhi gi nyar joka ng'ane nikech nyo mako ich obro puonji timbe maricho. Deno ka nyo mako ich obro puonji timbe maricho, bende bobo timango ibro dhi mako ich. Ko idoka nyathini en kende nikech oneno ni okwede entiere kende. Same as their kids. Nthigi magi nyuologi. Ngeno nyuolo nyathini en owuon, she can't even take care of the kid. Since she can't even take care of herself.
Koro nyathine ni will go through a hard time. Iyudo ka jomotug godo bende onge, inene like a taboo. Nikech obiro at the wrong time, obiro ka onge ng'ama was prepared for him or for her. Erokamano. Janeno mar Lolwe TV, mana kaka winjo kuom wendo ma wan godo kawuono e studio ma bende en jalony e gigo matimore e kind rowere mako ich mohiwe kind nyithindwa ma pod dhi skul. Wabiro dhi e yueyo matin, kik idhi mabor, kete mane Lolwe TV. Tielo mar ariyo rwaki kendo janeno mar Lolwe TV, chenro en twak rowere, ka an matao chenro ni iluonga ni Pauline Oyudo. Mana kaka anyisi ne ng'ano ma samoro ne onge but TV mare, wendo ma kawuono wan godo e studio iluongo ni Dosi Awuor, ma bende en jalony e gigo matimore e kind rowere. Ka bende thuon wach ma wan godo kawuono en mako ich mohiu e kind rowere. Dosi mana kwa dhi mbele, inyalo nyisowa ni gin effect mage ma society ni godo on early teenage pregnancies? Ama ma early teenage pregnancy ni godo on the society? Okay, effects of early teenage pregnancies on the society. Kelo, for example, anyalo wacho ni giketho sana giketho udi mang'eny. Ang'o miyo wacho kamano? Ino ka nyathi manyako ka osegamo remo en less privileged. Yudo ka samoro ng'at machielo yudo kata ng'ani okendo ene ode donge. Yudo ka koro ching'ani ok bro yie ni mondo nyathi manyako ni owuo kata gi chuore sana women ok wanyal yie ni mondo nyathi moro manyako manok monyuol ong'i kata gi chuora. Nikech abo feel like samoro dwa timang'o, odwa maya chuora, samoro bro feel like ni nyathine manyonyuolo ni maybe was from my husband. Ineno. Then another thing, yudo ni a society kaka nyithindo inyuolo gi mang'eny. Koro like society man nyithindo kailagi gi ng'eny does not have development malong'o. Nikech ang'o? Iyudo ka most of gik ma biro gin iketo gi chien. Kech no gima gin jok moko ma they don't deserve. The society does not consider them. Unaona? Consideration di mana ne jogo manigi mok chal kodgi yani. Anyalo wacho kamano. Mana kaka iwacho ni pani ang'o monego tim mondo o stop ama mondo ochung gamo ich mohiu ama yudo ich mohiu e kind jogo marowere ma pod dhi skul? Okay. Kaka na wacho mokongo introduction mondo as in education, peer education. Oket programs mar ipuonjogi on these issue effects, gik ma mako ich chon kelo kaka gi interfere gi maisha gi. Then parents be nyaka changia kabisa. Parental guidance is a must en gima nyathi manyako. If you get good guidance from your parents, you'll never lose your ways. Inoka mama ni osiko keto be sani okochoni nyaka obed ng'ama miyo. Sani both parents nyaka changia e ngima nyathi. Obed nyathi manyako, obed nyathi mawuoyi. Ka piny ing'iye kaka odongo, ochopo stage makoro ng'eni ka chako puonje to obiro understand. Then ichako puonje, chako ng'ise ni nyathi mawuoyi ing'iyo go to this level. Kotimo ni kama, you come and report. Iwinjo gi kailago. Koro obed at least odongo ng'eno okay, mam no ng'isa ni gima kama katimo gi nyathi mawuoyi to bro mi timo na gima kama e kit ngimana. Dosi wayudo ni most of the time nitiere jonyuol moko, percentage matin, ok jonyuol te, yudo ni samoro accept gifts ama gik mokelne gi ot gi nyithindgi manyiri. At the same time ing'e ni nyathini pod dhi school, tich moro motiyo malong'o onge ma wach ni nyalo miye pesa maybe mar ng'iewo mo, mar ng'iewo chiemo, mar miyo rwakre design morwakore ni. Ipani mana kaka iwache malo kucho, ipani nitiere kaka jonyuol bende changia e gamo ich mohiwe kind nyithindgi? Exactly. Jonyuol changia sana. Jonyuol changia nikech even me as an individual nitiere maseneno. Yudo ka nyathi sana jokwath moko mikelo nwa e kor gweng' ma ok wang'e kuma giaegi. These guys ema koro miyo these issues becoming so much on the ladies. Yudo ka
onyiewne kata skari moro, a parent onego bed ni sama nyathi ochopo gi girano to nyegi penje ni skari ni to ng'ama nade mokeloni. Iyudo ka janyuol en mano ok obadhe. En do nyathini osegemone skari, obro madho. Kiny onyiewne sabun, en obro luokre. Instead of mondo mi penj nyathini sabun ni obiro nade, omi ler mar sabun, kech okine mani miye pesa modhi onyiew go dang'o, odhi onyiew godo sabun. Ko nyaka ibed strict. Ing'ise ni gini nyiew mana ka an ema miyi pesa, ama pesa ni en pesa matimo nadi mang'e lerne. Ok onego bed ni i accept gima nyathi obiro go ma kumotiye bende onge yet en nyathi school. Kanyo be parents timo marach. Okay, Dozi. Wayudo ni nitiere loose characters on school going children. Nyithindo gi ok oluoro sponsor. Yani sani kata kiwuok ok ndalo mane nyithindo loro cha. Iyudo ka gine magi mako mesa gi jogo ma yani duogi dhier ni to kare piny orie kanye. Ang'o minyalo wache ni nyithindo gi ok oluoro joma dongo ma mbese wuonegi. Okay, en luoro joma dongo ma mbese wuonegi. Even just 2 days ago, I even posted such thing on Facebook ni. Ere kaka wadhi luoro our elders ka gine magiseroa. Wadhi luoro gi nade. Kakoro en ng'ama samoro nyare is your age mate. To se biro mobiro seri. Idhi luore nade. Okay, non respect. Onge gimi respect mi bro miye kata dichiel. Nikech ene kakoro inene as other younger men. Nikech ka wuoyi ni he is 18 years onyalo biro sera. Yes, yet this father is 60 or 40 to podo biro sera. Ineno. Koro onge respect minyalo miyo ng'ata elano. Ok inyalo miye kabisa. But I think joma dongo onego bed ni joma chuo madongo montiere certain age ma gisechopo to they should respect other parents kids. They should respect other parents kids. Kes nyathini otin lakini idwa tiyo kode. Kawane example ni idhi iyudo ka nyathini ema nigi ng'at marom kodi. How will you feel? You not feel good. It will hurt you. Same as you, ikaw nyathi ng'ato ikethe e yor terruok, idwa miye ich, imiye luxurious things ma pod ok onyalo afford at a tender age. You are not planning for a good future for this kid. So as you do such, as these old men destroy other people's daughters, they should always think about themselves. Gima timone nyathi ng'aneni, what if ka ng'ato timone nyathina, how will I feel? On that note, adwa ni mondo ing'i kamera kata mondo iwuo anena gi jogo ma wuone ama jogo ma chuo ma samoro ketho nyithi wegi ma ging'e adira ni nyathini en bas nyathina to gima timoni seche moko ok ber atima out of maybe lack of knowledge. Wuo anena gi jogo ma chuo bende. Okay, ne jogo ma chuo, nyithindo manyiri wayie ni they're less privileged in the society. But wache mukwayo mana ni kuiye, respect your age. You must respect your age. Nikech nyathi midwa ketho ngimane ni kiny she will be someone. Koki ketho ngimane tomorrow she will be someone. So were uruge manyuru your age mates. Were kata oko on the streets ntiere joma dwaro pesa, ntiere nyiri mar out there. You can go use them instead of these kids. Allow these kids to be someone tomorrow, someone that even you can help you tomorrow. She can even help your family. You never know. Someone can be a president. That president is not for just their tribe. It's for everybody. Like me, Sanika atimo gimoro kabedo kata mana daktari. That daktari will not help not my family. Bro help jite. So what if you as a father, you as a sponsor, you destroy my life today? Where will my life be tomorrow? So before you destroy a daughter's life, think of your kids too. To ne jogo mamine masamoro neno ni nyathine ni soso bin kamar ot kama kapoko timo gimoro ma kapoko biro gi sukari to neno ka chieng' no ok gidhi madho chachak, ok gidhi madho chach sukari. Mine go tinyiso nang'o ama jogo masamoro dagi nyithi wegi manyiri maneno ni ma ka dak godo to nyalo kelo na mato nyithindgi manyiri be nitie gi keta kando ok nyal timo gigo. Okay, ne jogo mamine ma nyithindgi ema support gi eudi. Penyo na mokwongo, why did you give birth to these kids? Kani ng'eyo ni you will not take care of them. Ere kaka nyathini makata poko tieko school dwa take care of you. Mago penjo mondo beni penjo rindo makoro sani ene mokelo na askari. To kiny kata ka koro tuo moro yude, in which court mane midhi yude? En which court ne in ng'ama janyuol? Ka nyathi odhi oko kuchocho moduogo kata mana gi tuo ni nikech ine mancho kelo ni askari tu madho, okelo ni sabun tiduoko rito inibet. Mano ok en tij nyathi manyakono. Mano biro bedo tije bang' kisepuonje mosomo ma pesa ne ochako donjo. Kore kibo chako enjoy pesa ne. Sani okono beni enjoy pesa nyathi manyako mapok otieko moyudo gire mani e lwete ma pesa ne donjo ma you as a parent you be proud ni ma pesa nyathi na moyudo e yo mang'eyo.
Okay, pile dosi wang'e ni nyathi kosenyuol en mar society, to koro onego bed collective responsibility. Ok en nyathi min gi, ok en nyathi wuon gi neno. Ok en nyathi odno kende. Kech maybe samoro jonyuol ne nyalo bet ni owe piny, nyathi ni dhi dong' gi ji. Jogo ma samoro nokia kata no nyalo dong' e lwetgi. Inyalo nyiso society onego en ang'o monego society otim mondo ne ni ich mohiu ok onenore kind nyithindo go marowere. Okay, sani life okethre nikech onge janyuol. Kama for example, an ok anyal yie ni nyathina manyuolo ng'ato chwado. Magi gik mamedo ketho society sana. Anyalo paro chon kapod ne watindo, yet ok aduong' sana, but while we were growing up, yendo ni kanitimo mistake e mbele janyuol no, to janyuol no eno bro maki to chwadi kata bro ndhuno iti malet eko teri dala ukucho kicho pot penyi ywagango ni ngane ne mo chwada ochwadi nango atimo kama kendi bro medi timango ibro medi chwadi ineno nikech makosa oneno. Lakini sanido ni ngane onchodo nyathina miyo no sewuok ichodo nyathina nikech ango kelo koko. Koro miyo society be giluor ni I'll only handle my kids according to how I know them. Okabro handle nyathi ngato nikech you never know. People are very different. But no mani icha na nyathi mo me chodo na nyathi. Ichodo na nyathi ni kechango kichwadu magi gi kailago. Koro miyo society dano be oluor handle nyithi jok machielo. Dosi mana kwa dika gima watieko. Bende iparo ni nitie kaka sirkal osechoro bade. Sirkal mamalo to kod mar gwenge kata county government. Bentie kaka gisechoro bade mondo gine ni iye mohiugi orumo kabisa e kind jogo marowere. Okay. Ka sirkal osetemo, but okanyalo wacho ni gisetemo moromo nikech ka gin giwegi emilio ni gichangia. Ido kama for example sectors mondike ji atine janyalo kata madhi dwaro for example basari kaka ja secondary nyalo kodhi manyo kata basari ka ngochopo kucho to ngama dwa miye basari ni ang bro ngise ni ka ngatimo ni kama itimo na kama ang nalos ni basari ni mondo timango obio konyi piyo nyathini konyo ni basari tema dhi konyo ngimana as a school fees obro give in to the demand of this person. Ineno and then kangi ni bro lipuka ni nyathini omako ichi bro penye ni yude kanye obro point to that person. Donge ngani samori bro yude adira matere kata mane court since en ngama ni sirkal gini ibro timo kama to wachne timo nade wachne lal kama. Ineno koro mimi on government okane ka government tiyo matek sana engima nyithindo manyiri. They're not doing anything. Dosi koro watieko, koro inyalo ng'iyo kamera kacha ne rawera no masamoro bet ot neni ama jonyuol ama jogo masamoro ne gombo winjo topic makama to ne gineno ka dosi ero koro biro omiyo gi puonj machal kama. Inyalo nyiso giango ka koro watieko. Your last word advice ni mogik. Okay, my advice goes to nyithindo manyiri. Sana kapok adhi on parents. Nyithindo manyiri. Nyithindo manyiri should always learn to say no. No, and then you should always anything you do, just think about tomorrow. Tomorrow is pregnant. No one knows about tomorrow. But always think about tomorrow. Think about your future. Focus more so on your future. Don't focus on others. Nyaka ibed ngat moro ma ka gini rach chani gini rach. To ka gini beto chani gini ber. Ok ibed ngat moro ma pidhi godo ma in ya wadhi kodwa ma in piluo kelo kata dhi makati ngizmani kinya misling 500 teri e school gi piki kenda ngacha kaomi ang kodogo timia gini dichiel. Mi dichiel no kende is just enough for you mar gamoremo. Nikech gino en ka ina dichiel ok en kata nuoyo. Hapana, itime mana dichiel ni to ejino osemana donjo kamano. Iwinjo. Nikech idwaro maisha mar jok idwa ni chal gi jok moko. Beda in just be who you are and just focus on yourself. Gik ma jok moko go never focus on others. It's you. Ngimani no nyuli mana kendi tibro mana tho kendi ne nyithindo manyiri. Nyathi manyako ko puonje en gima bere society. And then the parents onego me time. Umi nyithi time. Understand your kids. At least angeni parents are always very busy udhi e yor manyo, but you create time ya mokata mani Saturday inyalo bete ot inge weaknesses mag nyithindi go, at least nyithi pimo patch gi inge ni nyathina ni to gro ka en ngama kama mondo at least
ka en oko kuchocho kendo dungen mama nyongisa ni gima kama kama e maber gima kama kama e marach. Koro odong ka en ngama already is exposed. Parents onego tii matek sana or nyithigi manyiri. Yeah. Erokamano Dosi. Mana kaka iwinjo no janeno mar Lolwe TV ka wendo ma kawuono iluongo ni Dosi Awuoro Chieng, ma bende en jalony kalore kod gigo matimore e ngimawa mar rowere manyiri. Ka bende opuonjowa makare ni jogo ma nyithindo manyiri, wachne mogik en ni jogo ma nyithindo manyiri onego ulan to say no. Bedo no ber, bedo no rach, wawachuru no nikech mano ok sawu. Bende ochako nyisowa ni ngima makiny bende ni e lwetu. Otieko kokwayo jonyuol ni obed jogo ma bende samoro bet gi time gi nyithindgi manyiri ka wacho achiel ariyo adek mag ngima. Asebedo jata chenro mari Pauline Oyudo, oriti uru masani.